No magloso puodho no sani dhi nyime. Jatend piny Kenya William Ruto koro golo chik mondo kembe duto matindo ma ichako e pacho ka mabende ong'ere kaka startups ibiro mi fuongruok mar osuru. Ka oloso romo mane okelo johala kod kembe mawuok e piny Amerika e boma ma Nairobi, Ruto nowacho ni weche mag osuru mani malo osethiro yore timo ohala kendo piny owacho mare biro neno ni ma koro olokore. Ruto bende ne osingo ni duol machoko osuru biro duoko ne jotimo ohala osuru duto mabalang' ma gichulo sirikal. Following consultations with stakeholders, VAT on exported services will now be removed in the finance bill in the coming budget in June this year. The issue of tax refunds has remained a thorn in the flesh for many companies. Not local companies alone, even foreign companies and many corporates that work with us. The government of Kenya is making again a policy shift on this matter, and as a result, effective June this year, all verified tax refund claims will be payable within 6 months. If, for whatever reason, a refund is not made by the Kenya Revenue Authority within this period, the taxpayer can offset their claim against future tax liability without further application to the Kenya Revenue Authority. E wach ma bende okelo kuyo